mantiere roke chenro mar migago tarika par kod achiel dwe mar auchiel higa mar 2023 kamromo mantiere akwani bed koda nyaka chake kendo ka ang'wa tiege to mkongo magi eweche ma pia pek kod cheng makauno. Johala ichiro matoye kardak makibra kwanolala bang' mach wang'o mwandugi otieno ma piny rugo kawuono. Duond bura mar UDA owacho ne gigeto ndiko jokanyo $15,000 kendo jogo ombulu $22,000 motelo ne yiero mar 2027. Tumeona pia mabadiliko kwa sababu wamekuwa wasafi. Jokedo koda math kongo e masawa mar Kenya ochako chiwo kado moketie yiend bungu ne rowere mondo ogolnegi riyo mar kongo. Machigni nya koromo jwang kamoro mantiere nyinga en James Kondo. Johala makwangi oktin ne 2,500 kwanolala bang' masira mar macha ma owang'o dukni magi e chiro matoyi mani Kibra e bure Nairobi. Majno yangore ni ne ochakore e kar sa 7 mar otieno kendo wang'o mwandu mathoth. Poko yangore gima dine chaka majno kanya kasani nonro pod dhi nyime. Umeconfirm jina nani anaanza kwa nini? Anajana piga hesabu pia yeye. Ndio mmoja anafunga kwa jina kwa. Yule mama ndiye ananini anashika. Hao mzee. Spika ma od bura mamalo Moses Wetangula oseyo mogo kuom jotelo mawuok e Imbo mar Kenya kuom kwedo paro mar chik mar omenda kata Finance Bill 2023. Wetangula wacho ni jogo makwedo Finance Bill ok nyis jopiny adiere nikech gin kod nyalo mar loko paro mar chikno e yore manyalo konyo jopiny. Ne owuoyo e nyasi moro mar solo omenda ne sikund sekondar ma Lugari kama moko kuom jotelo mawuok e kweth mar Azimio la Umoja kaka gavana Kakamega Fernandez Baraza mane omedo kwedo paro mar chik makamano. Tuko hapa watu wako na misimamo tofauti. Wengine wanaunga finance bill, wengine kama mimi napinga hiyo finance bill. Na sisi wote tuko chini ya nani? Ya speaker. Na yeye ni neutral. Sasa msichukue maoni yetu mkaweka kwa nani? Kwa speaker. Iko mswada hapa kipengee inakuza hao watu wadogo wadogo, mama mboga na wengine. Tunakuomba ukifika huko ambia rais hiyo kitu ni mbaya. Hii bill Finance Bill, sisi wananchi hamjaisoma kabisa, hamjasomeshwa vizuri hii bill vile iko. Hata ukisema watoe na CDF ya mtoto yako iko hapo ndani, ukisema watoe basari iko ndani. Kama mimi Waluke nita support hii bill kwa vile watu wa Sirisia wameniambia ni support. Hiyo finance bill tunasikia iko kwa Naivasha inafanyiwa kazi. Tunataka ifike bunge tuione. Mimi ni kama ule anasemanga toa alama nione, aliambia Yesu. Nataka kuona hiyo bill mwenyewe ndio niseme hapa hapana, hapa ndio, hapa hapana. Sisi ni watu wa Azimio na pia tuko na Kenya Kwanza. Saa hii ni saa ya maendeleo. Si namna hiyo? Maendeleo haijui Kenya Kwanza na haijui Azimio. Njaa ikiuma mtoto, ile njaa
yenye inauma mtu wa Azimio ndio ile inauma mtu wa Kenya Kwanza. Ile sukari yenye bei imeenda juu inanunuliwa na mtu wa Azimio na mtu wa Kenya. Duond bura mar UDA geto ndiko jokanyo moheo milion 15 kuom jogo ombulu maromo milion 22 mondik gi duol matayo yiero e pacho ka ABC kapok yiero manyien ma higa mar 2027 ochopo. Kano wuoyo e romo mar lando injili mar duond bura mar UDA kod ndiko jokanyo mar duond bura no, jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala owacho ni okang' ma kamano biro neno ni duond bura no yudo loch e telo mokwongo e yiero ma biro maonge dok e doho kaka osebedo ka timore. Malala oseyo jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga kuom siko seyo piny owacho ka onge paro makare ma opedho mondo mi tigo e bero tend piny Kenya kendo loso ngima jo Kenya. Bende owacho ni yiero biro time tesend mag goyo ombulu duto ma biro bedo gi jotelo maromo 20 ma biro tayo chenro no. Kwa jotelo manoyier gi duond bura no mondo osir governors mopogore opogore. Ni budget ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Budget ya Mheshimiwa William Ruto inaanza mwezi ambayo inakuja. This is now going to be our first budget. Na tumeunda hiyo budget, tumeweka vitu ndani, wameanza kupiga mawe tena hiyo budget. Wale watu ambao walikuwa na support the housing project wameanza kupiga hiyo housing project. Miezi 6 iliyopita Raila alikuwa anaunga mkono akisema anaunga mkono housing projects, saa hii anapinga. Sirkand County ma Vihiga kokalo kuom migao mar thieth ochako ayanga chenro mar biro chiwo puonj ne rawere kod nyiri matindo kaka yor geng'o iye ma ohiu e county no. Kano wuoyo e nyasi mar keto chenro no, ayanga governor ma Vihiga Dr. Wilbur Otichilo owacho ni county ma Vihiga biro tiyo kanyakla gi jokanyo e sekta mar thieth mar neno ni chenro no onyago olemo. Jatend migao mar thieth e county ma Vihiga Dr. Mary Anyenda owacho ni chenro no biro duoko chien landruok mar tuo mar ayaki kod tuoche mamoko e gwengego ahinya to e kind nyithindo matindo. Jonyuol bende okwa mondo okaw ting' mar rito nyithindgi gi wuon ka gichiwonegi puonj makare. If 29.6 of the mothers who are pregnant are youth, that is something very alarming. And putting into consideration the fact that the youth population in Vihiga is at 35%. So what are we really saying? We do not want to lose out on our young children. We do not want to lose out on the next leaders. When we came to Vihiga County, our major reason for partnership was the high teenage pregnancy. And when we saw this big challenge, we took it upon ourselves to pair Vihiga County and Migori County for purposes of peer-to-peer learning. We all know that learning takes place well when people learn from their own peers. So we decided, why not Vihiga to learn from Migori? We supported the journey, the initial inception of the whole multi-sectoral approach, and today we are very glad. As parents, I think we have become irresponsible. We have a role to play in bringing up our children, but I think we are so much involved in either perfecting our professionalism or looking for wealth and other interests, and we have neglected our children and more or less left them to the teachers at the schools to look after them. Jodak e gwenge ma Kapsabet ne ogeng'o ndara mawuok Kapsabet nyaka Eldoret bang' masira mar apaya mane okelo tho mar laktar moro mawuok e gwengego. Caleb Tanui ma en laktar mathietho e kar od thieth mar Narok ne olalo ngimane e masirano mane okelo ng'anyo ma odin ndara kuom thuolo malach. Jodak ma gwengego ne omoko mach kendo pango kite apayano kuom ma ok tin ne seche 7 ka ne gidwaro mondo obila omak weg nyamburkono. Ringre
laktarno ne oyudi bungu moro mane genga payano bang' kane owachore ni ne olal. Ji adek osemaki kendo obila dayo dhogi e tesend obila ma Kapsabet kendo irito chwalgi e nyim doho ka nonro serumo. Na leo tumeweza kuandamana ili kutafuta haki kwa sababu hiyo kesi iliweza kuchukuliwa na DCI na hadi sasa wale suspects wamepatikana na hakuna hatua imechukuliwa. Sisi kama wanakijiji wa hapa Chepteri tunaomba ya kwamba serikali iweze kutendea haki daktari na familia yake. Kwa sababu mara ya kwanza hii kesi iliporipotiwa DCI wakatuambia watafanya haki. Tulienda tukafanya autopsy kwa mara ya kwanza tarehe 7 mwezi uliopita. Huyo ambaye alifanya pathologist ambaye alifanya hiyo autopsy alikuwa compromised. Nilisindika sana sauri ya kifo ya mtoto yangu. Sasa juzi tulipata habari hivi tukasema Mungu asante. Muonyesha njia. Kumbe mtoto wangu aliuliwa na huyo msichana. Anatai ni bibi ya daktari. Na hiyo ilikuwa ni pesti hiyo tu ya kushikana. Kama ilikuwa ni bibi mbona yeye akuchunga daktari? Sasa mimi naomba serikali mpaka huko juu hata Nandi County wanisaidia kabisa. Nimepoteza mtoto yangu alikuwa analisha mimi. Mtu msomi. Siwezi pata mwingine kama huyo. Nataka kama na angalie mimi wasasi wote wangu pamoja na jamii yangu. Tuko na shida kabisa. Sasa pesa wanaenda kutumia ya huyu daktari. Riwruoge mopogore makedo ne weche mag rito alwora ne jobago nyasi mar timo ler dho wath ma Jomo Kenyatta County ma Mombasa ma en bang' nonro yango ni kwan atamalo maduong' mag taka to chutho jwelni pod donjo e nam kendo rocho ngima chwech mopogore e nam magin kaachiel kod rech. Riwruogego kotelnegi kod Kenya Wildlife Service koni kata obedo ni piny owacho yande okumo wach tiyo gi jwala mag plastics onge lokruok maduong' magineno e dho nama ni mar kwan plastics pod ng'eny. Gijiwo jogo matimo limbe e dho wedhe mondo ji weche mag ler ka gikoni kwan atamalo maduong' mag welo matimo limbe ka dho nam chumbi geto dho wedhego ma bang' bad piny owacho mochung'ne timo nonro mag nam Kemfri yango ni taka maromo tan 37,000 osebedo ka donjo e nam higa ka higa. Actually, the most threatened marine species by plastics is the sea turtle and the fish. Samaki tunakula lakini tayari wameathirika na chembe za plastic. So in the long run that's going to affect our health. And in the national economy tunatumia pesa nyingi kutibu magonjwa zinazoambatana na maradhi zinazohusika na plastiki. Sawa jamani? Inatakana tukae chini tusemesane ama tuelezane kuhusiana na madhara zile sisi wenyewe. Nani anatupa plastic? Ni sisi. Nani atasafisha? Sasa mbona tuchafue alafu tusafishe? Unaona imetuchukua another day to come and do the cleanup for our mess. We have messed with our environment, sawa? So when we get back to our families or our homes, we avoid single-use plastics, especially when we are now getting down on the beaches. Umuhimu wa beach ni nini? It's a recreation site. Alafu ingine, kwa sababu sisi tunaenda kujivinjari tukienda beach. The other thing, it's a tourism product. Wageni wetu wanapenda beaches zetu. As human beings, the environment we exist in plays a very important role in the well-being of every possible life on this earth. And it is our duty to keep everything in check. Ya kurang bajongana na kauyo madundo bendini kwa tula marote oro ote machuok namba maro marari deka uchela nono benani nokai wadana som ote ario nenokai Kennedy Okelo wachoni neno Ramogi kendo Amos ne jo Manchester City. James Moramos na mama na Helen ana makuli ambua sedonjo kantiere sindo mwalo. Japicha anini maler ka kabisa gwenge magrinya awendo koni Anna Harrison airo. Tamogik bendo wana nokacha Ramogi TV an konsole di tosha
ka na Athi River sirikanda sema giluth otero mos Ramogi TV migago choponwa eyo makare ka wantiere Nyalenda Western mano engineer kola nyakora mogo jongwa ka yo madundo ka wadugo to pod wan kod weche modhuro ka achiel kod report mar Manchester City letainya ne jo Manchester United kikidhi mabor. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe weekendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Ngeso kangeso encheng morne nyithindo. Chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Odi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani. Tedo katiratira tugo gige kumoko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Locks Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa masema na chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Dano mor kabisa fan page mar Ramogi TV dano ng'eny kai kabisa. Kidonjo fu ma serious ikite ngoma oake. Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Machigni kendo nya Koramogi riwruok makedo ne ratiro mar oganda haki Afrika ogolo ywak ewi duogo mar tim mar lal mar ji e yo magalagala. Haki Afrika wacho ni nitiere ripode moko ariyo mar ji ma oseteki kendo olalgo e thuolo mar dwe achiel mokalo. Jatatije mar Haki Afrika Hussein Khalid osejoket arita kwe ma wacho ni ema thoro lal kod ji e yore makoch. Gichiwo ranyisi mar lal mar Ustadh Yusuf Gassana ma en japiny Rwanda ma yande okaw ka owuok e ode ma ni Komarok tarik 30 dwe mokalo, to kod Martin Kamanga ma yande okaw gi ji mamoko adek ma ok ong'e kuma oterie nyaka sani kochakore tarik 31 dwe mokalo. Polisi yani nayo haijasaidia sana juu tangu siku hiyo hawajafuatilia sana. Unaenda wanakuambia umepiga ripoti, ndio tunawaonesha kuna CCTV inatuface, kuna hospitali fulani tunafesiana geti yetu na wao, na huwa tunaziona zinatuangalia. Wakawa wanatuambia tutakuja kuangalia. Kama jana ndio OCS amekuja kwangu ananiambia kweli wamepewa ruhusa ya kuangalia, lakini niendelee kungojea ripoti. Tunasema kama wamefanya makosa, they also deserve the same treatment. Washikwe, wapelekwe mahakamani. Kama mtu amefanya makosa afunguliwe mashtaka, familia wakijua mambo yafuatiliwe kwa wazi. But we cannot be applying the constitution and the law selectively. Wengine wanafikishwa mahakamani, wengine wanapotezwa, hawajulikani kwenye wako. We can't allow the return of enforced disappearances in Kenya.
Kaka yor kedo kod math ma ok opodhi, riwruok moro mayudore masawa mar piny Kenya ochako chenro moro miluongo ni kado kod ote. Chenro no geto jomath mag kong'o kama imiyogie kado ma oketie yedhe moko mag bungu matiko riyo mar madho kong'o kuomgi. Chenro no itayo kod jadolo John Karuga mane en jamath mondiek. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. E kar wang'o nyango, e gidonjo kamiluma manie wang'gi kendo kapok odeko, to ng'ato ka ng'ato yudo san kendo gichako nyoso mogo. E kinde ma moko kuomgi dhi nyime kod mulo mogo, to moko kuomgi dado lepe wich mar ruath, e kendo moko to toko matumbo kod kado ma bende gimadho. Inyalo ng'woni mapiyo kiparo ni nyasi moro dhi nyime ka. Kata kamano, en yor tieko math mar andiwo mosehinyo rowere mathoth masawa mar piny Kenya. En kado molose kod yedhe mag nyaluo matieko riyo mar kong'o kuom ng'ato. Jadolo John Karanja, ma bende ne en jamath e kinde mokalo, wacho ni ne gichako kod ji 18 to gisani gisechopo ji 60. Wakati mwingine wakiamka asubuhi ni kuamkia pombe, lakini venye tumekuwa tukiendelea kumekuwa na mabadiliko mengi. Wanaume wanaingia wakiwa soba na huwa wanatusikiza, wanatupatia wakati wao mzuri, na tumeona pia mabadiliko. Mati mrekinde ma serikal ni ochako lwenj kedo kod kwong' moko podhi manekoro yangore ni hinyo rowere mathoth masawa mar piny Kenya, e kendo kaka yor reso rowere mondo thegre kod math mag pelele. Jitolea, tuna daktari, kuna reverend, kuna deacon, wakatushika vizuri. Kwanza siku hizo watu walikuwa kiingia hapa ni walevi, lakini saizi hata ukiangalia everybody is normal, hakuna mlevi. So tumejivunia tu kwa hii group, at least tuko hata kabla serikali ianze kupigana na pombe, tunakuta kuna watu walikuwa tumetufikiria vizuri, wazazi. Riwruok motelnegi kod John Karuga sani owuok oko mar jolo jok ma kong'o miteleugi ka gisani gichako chenro moro mar chiwo kado kod ote mar puonj mondo githegre kod kong'o. Tukafikiria hawa watu tukiwapikia supu wataendelea kukunywa supu na watawacha hii mambo ya kukunywa tembo, na wakakuja watu 26 the first time, tukaenda wakiongezeka wakawa 48, na tumeona sasa wakaendelea kukunywa, na Mungu akanena akasema hawa watu wanakunywa kitambo, waende kukunywa tembo, wanakunywa supu. Karanja lero ne gichokore juma ka juma e kanisa mar Emmanuel PCA e gwenge ma Karuga e kaunti ma Laikipia mar wuoyo kod rowere kinde ma gimiyogi kado mondo negnegi riyo mar kong'o. Kanisa sana sana kwetu ni hali ya kuwaelimisha Wakristo wetu, kwa sababu wale wanaume ambao wamewezwa na pombe ama na madawa ya kulevya bado ni washirika, bado ni watoto wetu. Kwa hivyo kazi yetu sana ni kuwafikia. David Mwangi kod Wang'ombe Nduru ne mer tak thing to gisani gise yudo fungruok. Mimi nilikuwa mkunywaji, kwa sababu singekaa siku 2-3 bila kukunywa, hata kama ingalau unafanya kazi yangu Kwa hivyo mimi nimepitia pombe. Mimi mtu nimeshafanya kazi nyingi sana ya biashara, lakini nimeangushwa na nini? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Erokamano Walter Nyambaga kuom lipodno. Seche ma kong'o bedo maliw edho ji bende koro kado itiyogo mar gologi e weche mag kwong'. Ken Muga ageno ni sa mar lunch sechopo, koro seche mang' lew dhi ji bedo mamit chande gochne Edwin Jadito. Ka odhi mbele wayudo ni piny owacho ma Migori ka otenore kod riwruoge ma oko mag piny owacho medo nywando pach rawere e ng'wech mar kedo kod mako iye ma omondo e kind rawere. Bende gigeto jopuonj ma ne rawere e sikunde e yore mag geng'o mako iye ma omondo. Jafwambo marwa George Juma nigi ler mathoth. Kaunti ma Migori achiel kuom kauntis e piny Kenya ma pod kwan rawere mathoth pod mako iye momondo. E okang' mar duoko piny mako iye momondo, kaunti ma Migori ne obiro kod yore mathoth mag spedo ka gitiyo godo e kind higa mar 2018 nyaka 2023. Collect data from mainly from our schools on cases of where our girls have been impregnated, and we take them to court. A number have been prosecuted,
and we are still pursuing other cases towards the same. We have ward advisory committees that deal with adolescent matters that includes even the parents for these young people. And the teachers are very key because they stay 90% with these young people. Jokanyo mawuok e ruego mag piny owacho kaachiel kod mago ikmok mago mag piny owacho ka otelnegi ko jakom margi Jacob Onyiego ben director e migao masomo e kaunti ma Migori ne obedo kod romo mar rango yorgi mar wuoth e kedo kod mako yemo mondo e kind higni 5 mokalo. Even from the reports, the cases of pregnancies have gone down because of the many players and many partners who are working with us in this program. Bringing now the issue of mental health on board because we had left it out, and more inclusion of the adolescents living with disabilities that had been left out in the current action plan. Moko kuom gigo mane gigeto chopo e kinde mar higni 5 en duoko piny mako yemo mondo e kind rawere. Lipot nowuok kuom migao mar thieth e kaunti ma Migori yango ni kwa rawere mako yemo mondo koro sedok piny nyaka tamala 19. In terms of adolescent pregnancies, we are at 19%, which is still higher from the national level. The national level is at 16%. For example, in this county, we have a program supported by World Bank known as SECIP, Kenya Education Secondary Improvement Program. And in this area, World Bank, through the Ministry of Education, is building sanitation facilities in 98 of our primary schools. Apisa mochune ngima rawere e migao mar thieth e kaunti ma Migori Lilian Njoki wach ni gisebedo ka gikawo pach rawere e chenro moro amora ma gibiro godo mar kedo kod mako yemo mondo e kind rawere. What has worked is the multi-sectoral engagement, whereby we have all the sectors coming together as we realize it's not a health issue alone, and also having the young people with us always because they're the ones that know their issues better, so they always advise us what they feel can work better. Kata bed ni jokanyo ge rogo mag piny owacho kod mago ego mok mago mag piny owacho lero ne gisegoyo kenge mabeyo giwacho ne dwaro pod nitiere mar jiwo kenge mar kedo kod mako yemo mondo e kaunti ma Migori. Yeah, contraceptives we are improving. The uptake is getting much better. For the 10 to 14, at the moment is not rising because we are advocating more on abstinence because we are giving the age-appropriate education. We have a policy guideline developed by the Ministry of Education that is specific to youths and especially our girls who may have gotten pregnant and they are given an opportunity to go back to school through the re-entry policy. And this has worked very well. E seche mag jiwo chenro mag duoko piny mako yemo mondo bende gikono rawere ni obed kod ritruok makare mondo gigeng' gamo kutego mag ayaki kod lwenjego mag kit chwech ma pod gin midhiero majuko rawere. George Juma, Ramogi TV, Migori. Machiegni e weche mag tuke gol mar jatugo Rodri e dakika mar 68 nomiyo klab mar Manchester City okombe margi mokwongo mar UEFA Champions League bang' loyo klab mar Inter Milan gol 1-0 e finals mane obagi e lab ma Atatürk Olympia